lose. Adieri mar Nyasaye to ngima ni malo, kendo mae gima ketho pol gi magi numbers, lakini king'iyo sirikal kaka karo ine ground tiwinjo gima ji wacho, ine kanisni iwinjo gima ji lamo ginene cost of living ni kabisa. It's high kendo affect ji kabisa. Kendo magima politically ka jatend piny okong'iyo maber bro affect legacy ne kabisa. Bro affect legacy ne. Inyalo keto gigi policy ket ng'ani ne kia ng'ani ema tiyo maber, ng'acha tiyo maber, lakini reality e piny ka ji ok feel gigi, ji ok neni onyalo dhi onyalo nyiewo pesa ne matin moyudo, onyalo nyiewo go gimodwaro mochiem. Iwinjo ka miyo moro kanyo okoni ochamo chiemo adi, ochamo chiemo achiel. Mano gima jatelo ka idi lead jopiny, lead dhano, ng'ato ng'isi no chamo chiemo achiel, kami bede ok onego beni nindo nikech onge gimitimo. Koro cost of living en gima dhi hinyo sirikal, image mar sirikal ni kabisa, kendo en gima onego beni ging'iyo. To onego ging'iye kuom gik moko adi, kuom gik moko ariyo. Mokwongo, bech mafuta ka beche ni malo to onge gima ji nyalo timo kata matin. Mar ariyo, ing'eni dola, cost mar dola kani malo to everything also is affected. Lakini cost mar dola ere kaka iduogo cost mar dola piny, nyaki ensure ni export ntiere. To ka iketo jog ma roundi ma exports gi gik monego beni bedo exported gi ema koro igoyo, ma koro idwa ni mondo gik ma jo Kenya onego export ma mondo med dola obed strong ni ema koro ukelo import. I destroy economy. Mana kamano gi dakika 3 montiere godo ni aparo ni me kinde ang'eni koro ang'ado gi twak to kinde wajabago twak kinde ka kinde bro bedo karamna kwa luongo. Recho donga cha kodi gi wachni mogik gi moko kuom weche madadi her mar lose. Erokamano Sharon, kenda go erokamano.